Nyakoro Mogibangu ke yweyo ji 30 komaki kendo ute thieth maromo 100 olor kod duol mapodho gige thieth e pacho kae. Pedha magitimo e Hoho mar Okak bang' yangore ni gitayo chenro magi tok chik. Kaka Judith Omondi lero, apedha makama osebedo ka itime gwenge mopogore opogore e pacho ka juma mokalo ne omak ji 35 e kaunti ma Kajiado. En apedha ma osebedo ka itimo kod duol mapuodho gige thieth e pacho ka Pharmacy and Poisons Board e gwenge ma opogore opogore e pacho ka. Dwe ma okalo duol ni ne otimo apedha e kaunti ma Kajiado kama ji 35 ne omaki kendo ute thieth 50 bende ne olor. Magi gin ji mane ichichgo ni gin achudhe makwalo gige thieth e ute thieth mag piny owacho kendo chwalo nyaka e ute thieth mag ji giwegi. Bende kwan ni ne oriwo ji mane uso gige thieth ma oko puodhi kod duol ni. Ripot ma ochiw kawuono kod migawo mar thieth, duol ni bende oseyaro bade kendo nyicha wuotho e Hoho mar Okak mar piny Kenya. E apedha ma osebed ka itimo, irango yedhe ma iuso e tok chik kata ma okwal kowuok e ute thieth mag piny owacho kaachiel gi ute thieth mag ji giwegi matiyo maonge lisen. E gwenge gi gimako achudhe 30, ute thieth 100 matiyo e tok chik olor, ka bende yedhe katon 120 omaki. Apedha gi pod biro dhi nyime kauntis ma opogore opogore e pacho ka kaka achiel kuom yore mag rito ngima jopiny, ahinya to kotenore kod tiyo kod gige thieth manyalo buogo ngimagi. Judith Omondi, Ramogi TV.